No koro watudre achiel kachiel gi Chris Owino mantiere laro mar od bura mar Senet. Chris, inyalo nyisowa ni to chenro ma kawuono ang'o giri mwanyalo geno winjo bang'e no tok ka jo od bura osetwak ewi wach thicho oko Rigathi Gachagua? Erokamano Milton. Seche mawaloso kodi ni jo od bura mag Senet odhi e yweyo matin bang'e to giduogo kar saa 8 gi dakika 15 bang'e kama thuolo dhi bedo thuolo mar miyo jalup jatend piny Rigathi Gachagua thuolo mar pedho neno mare kaachiel kod luoko nyinge ewi ketho duto 11 ma odonjne. Magi timre seche ma okinyi jo od bura mag Senet odhi nyime kod dayo dho joneno mag od bura mamalo mano jatatije machon mar duol mar Kemsa kaachiel kod janeno mowuok e duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kae EACC maduto ne pedho neno margi magitudogo jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jatatije machon mar duol mar Kemsa e neno mare ne owacho ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne oywa tol ne jotich mag Kemsa katemo chunogi mondo gichiw tenda mar chiwo net mag kedo kod malaria ne kambi moro mane itudo kod wuode kama neno mane senators temo doyo dhoge mar neno ni to bende neno makamano en adiera kose. Bang'e to ne oluonga janeno mowuok e duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC mar chiwo neno mabiro kata doko ni okinde mag Gachagua kotelne kod Paul Muite, Ndegwa Njiru, Elisha Ongayo odiochieng' manyoro ne ok mor kod paro mar luongo janeno mar duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC kagiwacho ni neno mane gitemo chiwo onego bed ni gin neno ma ichiwo e nyim doho ma ok nyim od bura. Kata kamano speaker mar od bura mar Senet Jeff Amason Kingi e bura mare ne owacho ni onge ketho moro amora ma od bura mar Senet dhi timo poni gir kelo janeno mowuok e duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC. Kata kamano Ongoya ne owacho ni neno mag EACC no onego bed ni itiyogo mana ka osemak ne Gachagua bura kod EACC e doho bura mar mibadhi. Gino magi wacho ni onge bura moro amora mar mibadhi ma osedonjnego Gachagua e doho ma emomiyo konego bed ni EACC kelo neno mamienego e bura makamae nikech onge keth kata bura ma EACC osechwalo e doho ka gidonjonego Rigathi Gachagua. Kata kamano Gachagua ne oyudo lal bang' speaker Amason Kingi wacho ni neno magi dhi kelo odiochieng' ma kawuono en neno madhi konyo od bura mamalo siro bura margi mar thicho oko Rigathi Gachagua. Koro mago ne joneno ariyo mane nitiere okinyi ma kawuono, mulwa mar Kemsa kaachiel kod apisa mar duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kae EACC. Kagisewuok e yweyo matin magidhi e kinde ni senators dhi yudo thuolo mar winjo dho Rigathi Gachagua jalup jatend piny kama odhi bedo kod seche 2 kata seche 3 odhi bedo kod seche 3 mar duoko penjo kendo kwedo ketho duto 11 ma odonjnego. Bang' seche 3 rumo kaachiel kod chiwo neno mage, od bura mar Senet dhi bedo kod thuolo mar seche 2 mar okinde mag od bura mamalo kaachiel kod okinde mag Rigathi Gachagua kolo neno makamago mar temo dayo dho neno ma idhi chiwo. Chenro makamano dhi kawo kuom seche 2 kama okinde mag Gachagua biro do thuolo mar penjo Gachagua penjo ewi neno ma opedho kaachiel kod buche kaachiel kod ketho 11 ma odonjnego. Bang' ka gisetieko okinde mag doho, okinde mag od bura mamalo, kaka James Orengo, Otiende Amolo, George Murugara kaachiel kod Opondo Kaluma dhi yudo thuolo mar dayo dho jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi neno ma ochiwo mar luoko nyinge ewi ketho 11 ma odonjnego e bura makamae. Mano nyiso ni chenro ni bro dhi nyaka kar saa 1 gi dakika 5. Kochopo saa 1 gi dakika 5 ibro miyo senators thuolo mar penjo kaachiel kod yudo ler ewi chenro makamae, chenro madhi kawo kar seche 2.
kochopo kar sa adek, kochopo kar sa 2 gi dakika 5, kochopo kar sa 2 gi dakika 5 mar otieno, senators biro yudo thuolo mar goyo ombulu ewi ketho duto 11 moro ka moro. Mano kochakre kar sa 2 gi dakika 3 mar otieno ma kawuono, senators biro yudo thuolo mar goyo ombulu ewi ketho duto 11 ma itudo go jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Mopogore kod od bura mamalo, odiochieng' ma kawuono idhi somo ketho ka ketho. Bang' karan mar od bura mar Senet somo ketho mokwongo, senators 67 dhi goyo ombulu kendo golo chung' margi. Bang' tieko chenro ma kamano, karan mar od bura mar Senet biro somo ketho mar 2 kendo senators 67 dhi goyo ombulu. Mano dhi timore kuom ketho duto 11. Poni od bura mar Senet oyudo Rigathi Gachagua kod ketho kata mana achiel kende kuom ketho duto 11 ma odonjnego, jalup jatend piny Rigathi Gachagua dhi keto historia kuom bedo jalup jatend piny mokwongo e historia mar Kenya e bwo katiba mar 2010 ma ibiro tero pacho. Kuom ketho 11 ma odonjnego, kata koponi oyudni ketho achiel, od bura mar Senet oyude kod ketho achiel kuom ketho duto 11, mano oromo gi tere pacho odhiambo ma kawuono. Bang'e to mondo chenro ma kamano timre en ni Rigathi Gachagua mondo kik tere dala, odwaro ni oyud sir lwedo mar senators 23. Poni ok oyudo sir lwedo mag senators 23, manyiso ni senators 45 osiro lwedo paro mathiche oko, idhi odhi bedo jalup jatend piny okwongo ma idhi golo e apisi odhiambo ma kawuono. Ma ler mwasayudo en ni chenro mar goyo ombulu nyalo dhi nyaka seche mar sa 4 sa 5 nyaka sa 6 mar otieno, nikech gidhi goyo ombulu ewi ketho achiel moro ewi moro. To ler en ni poni senators 45 ogoyo ombulu mar tero Rigathi Gachagua pacho, odhi weyo lemo ma kamano kendo odhi na bedo kod thuolo mar dhi e doho mondo doho otem reso yie mare kuom nimo. Koro Milton, kuku mar wach kata kuku mar burani ochomo oganda kar sa 8. Wanyalo wacho ni mosebedo katimre odiochieng' manyoro kod kawuono gokinyi en mar deso buoyo. Kata kamano, kuku mar wach ewi bura mathicho oko Rigathi Gachagua en chakre sa 8 gi dakika 15 kama senators dhi duogo, nikech kanyo ema Rigathi Gachagua dhi bet e bao to okinde mage dhi penjo to duoko, okinde mag od bura dhi penjo to duoko. Kanyo ema koro wadhi neno ndhandhu mar bura ma kawuono e seche mag midhiambo. Koro wanyalo ng'isi kwa Ramogi ni mit mar burani kata pek mar burani dhi chako yangore kar sa 8 gi dakika 15 kama senators dhi biro kendo Rigathi Gachagua owuon dhi chopo e bao. Wasayudo ler ni oonge kod janeno kata oonge kod ng'at modhi pedho ka janeno. En odhi biro owuon kendo odhi duoko penjo owuon kendo odhi luoko nyinge owuon ma onge janeno moro amora. Koro mit mar burani biro chakre sa 8 gi dakika 15. Milton. Chris Owino, med mana bedo wang'wa od bura mar Senet. Wageno mar yudo mathoth koa kuomi e weche manyien mabiro go, mana kaka isenyisowa ni chakre sa 8 gi dakika 10 od bura mar Senet biro duogo. Nyakwa Ramogi, yie mondo wakaw yweyo mokwongo gi e thuolo ni e chenro mar migago kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok.